Kudwendo machielo machiegni daktari. Erokamano nyinga Dr. Jerry Okello ana executive director mar Medical Health Services to anjaringa ko jwach mane Homa Bay ka wadake alwora ma ok ber. Wang'eyo maber ni kwatimo medicine kata mana somo mar laktar to nitie gima iluongo ni preventive en ni koro watemo geng'o ni kik tuoche mondo makwa. To kapono makowa koko wachako thiedho no koro en curative. To tuoche mang'eny biro ni wach wan gi alwora wa mwabete waweyo marach ma chilo nitie moko mang'eny ma watiyo godo mwaweyo makelo tuoche gi. To gikelo tuoche gi ni wach gimiyo kata mana kute ma nyalo kelo tuo biro. Kata mana ginene nitie moko kata kute nitie gik moko kaka virus ma be nyalo biro ni wach kuonde ma kaka wadak chilo mwawegi. Koro nitie chilo mopogore nitie chilo wanyalo beni watiyo gi gik moko e ot mwawito oko. To nitie chilo moko ma wanyalo beni watiyo kata mana kumwatiye mana industrial ma waluongo ni industrial waste ya. To king'iyo ka en kwadok korka ot to gik moko ma wanyalo beni watiyo godo kata mana e ot kaka wachni tedo kata magi chiedo to mo moro mani tiedo godo cha rumo. To container manodong cha plastic manodong cha idhi wito oko. To gino nyalo keto pi kanyo ma pigno ema koro kelo mosquito suna chako dake iye. To suna nyuole iye. To koro suna ka duogo kai to kelo ni gin moga malaria. Bende wanyalo yudo ni chilo mang'eny seche moko wadhi kata wayudo kata pi molil mayudore kuonde mwatiye wapuko pige kuonde ma pige mwanyalo kata modho. To wanyalo yudo tuoche moko kama chalo kaka amoeba, wanyalo yudo kata mana typhoid. Nitie tuoche moko ma seche moko kata enana mariech ma midieo to ok en amoeba kata ok en typhoid lakini kelo gi chilo moko mwayuite e ot gi. Koro mage tuoche mwanyalo yudo kotenore kod alwora mantiere kod chilo. Awinjo kilero kidienje ariyo mag chilo ma ot kaachiel kod mag kambe mopogore. Tiende ni wantiere kod kidienje mopogore mag chilo manyalo miyo wa tuoche. Nikech ine milony e weche mag chilo. Wadwa ni mondo mikawe ono wang'ane kaka wanyalo geng'o tuoche ma wanyalo geng'o ka wa control kata ka wang'iyo kaka wawito kata kaka watieko chilo mantiere alwora wa. Wachak kod chilo mag udi kata gik mopogore ma samoro ji otigo de ot to ji oktigodo okodhi maber kaka ne daktari lero manyalo kelo nwa suna, amoeba, tuoche mag ich kod gik makamago. Ere kaka onego beni wa control chilo ma watiyo godo e ot? Aparo ni erokamano kuom mipenjo Ruth. Kaka daktari oselero maler ni tuoche wuok mang'eny e alwora kalure kaka warito mang'eny e alwora kalure kaka waritore e alwora. Tuo kadonje del ng'enyne wuok nikech gimoro no bete gimoro to wamulo or ne wachamo gimoro mochido. Koro ng'enyne kaka tich mwatiyo e malonye mar rito alwora kaka jokzungu luongo ni waste management en yo makare marito go gik mwatiyo go ma wasegolo e gima nwatiyo go e ot yugi kata chilo. Koro gima watemo timo mang'eny e yore mwatimo en ni wapuonjo ji watemo kata ka kuonde mwatiye ni onego watum gima iluongo ni chenro makare marango kamwatere yugi mwagolo e ot kamwatero giye samwagolo gi tiende ni waweyo gi ng'eng'ne gibete ot to gitow. Ka gisetow to chenro magole bende ok bed maler. Ng'eng'ne wanwang'o ka ok wabed nwang'eyo no odhi kanye kowuok e ot kowuok e kambi kowuok kuonde ma ofis mwatiye wan wadich ni okawe odhi puke. To chenro maler mwaluongo ni waste management marito kaka ichoke itere kod kaka ikane kata ilose mondo duog kendo wati kode. Emomiyo intiere ka odiechieng' ma kawuono kaka jalony mar konyowa watiek kata wagol chilo e yo maber. Wasetiyo gi gik moko e ot, chilo osebede e ot. Ere kaka onego beni wagologi mondo mi kik giduogi ma giketh alwora, mondo mi kik gichak gikelnwa tuoche, mana kaka ne daktari owacho. Kawuono wang'iyo kaka wanyalo geng'o tuoche mang'eny ahinya kotenore kod chilo. Kawa okang' wantiere e ot. Itedo alot, ita alot cha ubol piny, yudo ka jwala samoro manonyo godo mkati kod gik makamago. Puonjwa kaka onego beni wa manage waste gi mondo mi kik gidhi giduogi kelnwa tuoche.
Okay, gi kizungu waluongo ni managing waste from the source. Tiende ni wachako gengo chenro mar kaka watiyo